Od bura opuodho kenge ma migawo mar omendo keto mar reso sekta mar sukari e pachoka kokalo e chiro kembe mag rego sukari. Jod bura go opuodho kenge go moriwo koda ka thiro tim mar kembe waro sukari kowuok e pinje maoko. Okang' ma kama biro bang' ka komiti mar omenda kod mar pur nyocha otimo limbe Kisumu kendo romo gi jokanyo e sekta mar sukari ma bende ne okawo pachgi. Ripot mar komiti go to kata kamano yango ni jopur maluora ma Chemelil kod Moroni nyocha ok orwako okang' madwaro nywando kanyakla kembe ariyogo, kata kamano gisiro okang' mar chiwogi ne yor joket mwandu e yor Kodesa. We need to do much more in terms of spurring production of sugar within the country. Number one, so that we look inwards in terms of our supply chains, but also, Mr. Speaker, it will go a long way into bridging the gap between our exports and imports. And I want my party leader one day to hear this. Mambo ni matatu. That one you have to support us in Western. Don't meander around things. We have been suffering. Even as we seek to commercialize and privatize them, there is no private investor who will want to put their money in a company or a state entity that is bedeviled with a lot of liabilities, including tax liabilities. I'm aware that there are people already angling around the country. Some are in the airport, some are all over here, waiting for this motion to go through so that they can lay claim on Mumias, Miwani, Muhoroni, Soni. Mr. Speaker, we shall be very vigilant. And if you dare step on our factories with a view to grabbing them, we shall deal with it. Ka wadhi nyime od bura mamalo opuodho